Obiro e Kisumu County en ni koro oganda jo Kenya oyudo puoch gi pak kuom keto kwe kuom bedo gi kwe kata obedo ni koro lendo yande mar ombulu nok odhi kaluwore kanyo to kod dwach ji mathoth ahinya. En puoch ma ochiw kod riwruog jodolo ma Nyanza, mano Nyanza Clergy Fellowship, kokalo kuom jakom margi Archbishop Winnie Owiti. Magilero ni kaka jodolo giriwore gi jo Kenya mondo mi gilam e rito adiera mabiro wuok e doho mar Supreme Court. Bishop Winnie ma bende jadolo e kanisa mar duond warruok kod chang kata Vosh wacho ni adiera ema nyalo biro konyo piny, momiyo giwuok oko kaka jodolo mondo mi gilem ne piny. Wabiro ka nikech gima notimore chieng' wuok tich ka pogruok maduong' nowuok e IEBC mi commissioners 4 odagi ni lendo mar Chebukati ok ni kare. Kuom mano, wan jok mochung' ne adiera kod ratiro, ne wawacho ni nyaka wawuog oko kaka jodolo mondo wasir mano nikech adiera ema nyalo konyo piny ka piny chandore. Wagoyo erokamano ahinya kuom kwe mwaseneno nyaka sani. Pod walema lema ni Nyasach kweno mondo omed mako chunywa ka wahore. To ok wabi bedo mana ni wahore ka wang'iyo television. Nitiere tich ma Nyasaye omiwa mondo wabed jokwath mar jo Kenya, jokwath mag jok motelo nationally, jokwath mag jok motelo locally, kod nyithind Nyasaye duto te mag Kenya, the nation of Kenya. Wabiro ndiko barupe ne jowadwa mag hoch ka wawuoyo kodgi kod weche mag rieko kaka Roho Maler otayowa. Ne wabiro ka mondo wawinjre kaka wadwa lamo. Ndalo 7 waketo e nyim Jehova Nyasaye mar lamo kod riyo kech kuom seche 12. Sa 1 okinyi nyaka sa 1 gotieno. Wabiro wuoyo kod Nyasaye ka waywakne mondo adiera kod ratiro oyudre e pinywa ka. Mondo Nyasaye omiwa jatelo mana moa e kom duong' mare. Kendo ka lendo chopo, chieng' ma lendo chopo to wang'eyo ni Nyasaye ma jang'ad bura makare biro wuoyo kod Chief Justice Martha Koome kata Supreme Court gi judges 7 mondo ging'ad bura makelo ne jo Kenya kwe. Mano e gima nokelowa ka. Chunywa omoko matek jothurwa, kaka uwinjo kaka wawinjo ni mondo Nyasaye oanwa malo. Onge gima wanyalo timo e pinyni to wago ne Nyasaye erokamano ni kata mana nyime kanyo nye wanene, kigo ombulu nye waneno kwe, kikwano ombulu nye waneno kwe. To kilando lendo ma presidency to waneno chafuko malich miwuoro, tiende ni gik mopondo Roho ma Nyasaye nyalo